Samidwa the live performance, idwa the perform live. Make sure ni loso duondi. Iwe the stage iwe rwaka ng'ama ideyo. Iwe ka pasta mayalo. Kata kopori okinyal wer kaka iwere recording studio, but lakini temiwere kaka duondi, temi ni duondi dwa chalore gima record cha. Mok idhi nwa stage koro winjo ka ng'ama ideyo. Koro winje kaka nyoro kaka Talanta nyo weri stage Malaika Festival Kakamega. Adwa matunda mapono kenda. Ndiga mariembo kenda. Kaka Talanta. No. Work on your voice. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete gato wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation ne adieri makende. Arabudo ndetunde Mondo yudi ndetunde kod Musa Jakadala kaka skiza tune mari D-Star abura chela Rio Star abirio abura ngwen hash ndetunde amama ndetunde Oteni usini kod LTN Luo Trending Nation. Yes, nyakora mogi machiegni kendo. Ma iluongo ni LTN Luo Trending Nation. Kendo kaka pile, wan pod wabiro, ngeni wachako dwe mar ang'wen maber. Mani koro ani mamoke gadieri, winjo ka joma ng'eny ne inbox kacha chendo, but katibi inbox, it is simple. Yeah, katibi inbox, it is simple. Mgimi ng'eni ka ng'ato paro ni tok kata higni 10 tok chapi. Ma pod iluongo ni award winning media. Award winning ang'oa? Award winning media. Koro pod wan kaendi, wa ensure ni wakelo nu weche mawuok mopogore seche te. Kawuono, wadwa wuoyo e weche moko matin. Achiel en wach Wuod Awendo. Ma bende aneno ka trend kae chendo. Ya, nitie jomoko ma iwacho ni okawo thome. Jomoko be wacho ni en mokawo thome. Kora kene ng'ato kawo thome kose en mokawo thome. Mano question man kanyo na hindo. Mar ariyo en kaecha igena ang'e screen ka, ma screen 1 koro ang'e screen 2 kaendi. E screen 2 aneno kaecha Ameda Japrado. Ameda Japrado bende ikona kaecha ne ogolo thum kawuonya Tanga, thum machal gi jabanjo moro kanyo indang'o ne ane kanyo. Aso wach kaka Talanta neno ka hit, aneno ko trend sana. Hapa ni nitie kaka Talanta no kill show mar lungo ni Malaika Festival. Ya, aneno ka jipako kae chendo kaka Talanta aparo ne nitie kaka no kill show. Yeah, like jipake ahinya kendo kanyo endo. Mago weche ma wan godo e Luo Trending Nation. Mago gik ma trend e piny Luo. Aya, moro machaka neno ka en wacha Queen Ochogo. Wacha Queen Ochogo baneno komako piny kacha. Hapa ni nitie kaka otimo gik moko maber kacha neno kipake. Then wan gi Kalausi ma bende koro wacho ni ouso
Instagram mare. Ang'ama kelo ni gini denda ni Umari Nash. Umari chieno jamone mbele. Chiene mineno. Mbele mitimruok nade. Mbele mioko. Mele Awendo nipeni nyinyi. Mondo yud vumilia kod Aungo Wuod Awendo kaka skiza tune mari D-Star abora auchiel nono star 416 hash. Nyathina vumilia wa. Iwinyo vumilia wa. Oteni usini kod LTN Luo Trending Nation. Wachak gi wach mar Aungo Wuod Awendo. Aungo Wuod Awendo nogolo thum. Aungo thum niluongo nang'o? Thum ba Aungo niluongo nang'o? Aungo Wuod Awendo. Nyako kise. Thum mogolo latest iluongo ni Nyako kise. We wawinjane ni iwacho nang'e Nyako kise niendi. Tungela buru ngenya nyathingi wini nyawaya. Obala wunya gonga nyathiga les. Tudundo ngono ngunya nuna rwenango. Asingo. Awara singo. Lando Nyako kise. Jotiera lelo mama. Bobo di Kisumo. Akwera lelo mama. Wechera nunega. Wechera nunega. Yasema hero gipachano. Machano chunya nyaka penyo kawuono. Weche machano chunya nyaka penyo kawuono. Chunya ngomona terisha ya kamama. Ngomona terisha ya kamama. Good. Koro iwacho ni Nyako kise ni chalni ogole kuom Prince Max. To mar Hera Lelo by Prince Max. Tiwacho ni Prince Max be nodhi okawe from Prince Inda. Chalni thum ni ogoyaga gi Prince. Koro Prince Inda mawacho ni weche singo. Era machalo mbasani saminyane to yuak. Tetondo telero. Era machalo winjane saminyane to yuak. Tekondo telero. Nigini chalo kodhe mama biro kamur. Yeah. Koro iwacho ni the original song en mar Prince Inda. Kasto Prince Mark oduogo gole. Kasto Aungo Wuod Awendo. Koro noningo wachi ni kare wende ne koro aunge molok nyinge mondo koro wachi ni Prince Inda nower. Kasto kawe gi Prince Max. Kasto ochako were gi Prince Wuod Awendo. Prince Wuod Awendo. Prince Inda, Prince Mark, kasto wan gi Prince Wuod Awendo. Mano wach man kanyo no endo. Wan gi jago moro miluongo ni Amisi. Amisi notimonwa uchambuzi. Embende en kanyo. We winjane ni en wachanga about thum niendi. Dongu neno ka une makoro boka. Une muboka. Omera. Ineno kare piny ni tiji ji tek. Ing'eni kaka ji ne kopore school cha. E kaka ji kopore oko in real life. Kawuondi kaka ji ne kopore school minyalo miyo ng'ato ginen makopo penj jal mokopo mondik cha. E kaka ng'ato be nyalo ng'i jal mokopo giri mokop. To koro gima diera nen mafani. Ing'eni in real life inyalo kopo ng'ato mikao gire mikope go no miinge go ibed star moinge. Lakini education wise okinyal ingo ng'ato. For an instance, kapok nawega school ge class 7, unge maber ni ama primary class 7 dropout. Kapok nawe school, my favorite subject ne nga maths. I was the best pupil in mathematics. To onge chieng mora kuena wuondu manta dier maro wacha ai kuongore, dhiuru Rusinga is to do penj waregi primary school. Dhiuru penj Mbita, dhiuru penj Suba North. Udhi yudo, I was the best pupil in mathematics class 7. Nentiru sipa mane kopa. To kano kopa nok nyanyalo yudo 80 teno yudo 86 kata yudo 90. Hapana, ka yudo 80 teno yudo 50 kata 60. Okinyal ding'e inge gino nyang'e school kane kopo ng'ato ninge okinyal inge kum gimi kopeno. Lakini koro real life to inyalo ingo ng'ato. Koro kawuono adwa thego jomoko kar ka Aungo Wuod Awendo to gi kijana moro ni
Prince Max. Prince Max en kijana moro hitmaker moro mogo thum moro ma winje. Kumechunya ngombo totianyi shilala number 1. Agombo na tiri siaka baba utishuda legosia. Winjo kanye. Agombo na tiri siaka baba. Mano hitmaker iluonge ni Hera Lilo. Wuoyino. Aungo Wuod Awendo needs no introduction, guy. Aungo en ng'ama ji te ong'eyo. But for the sake ne joma kiaye, maya Aungo Wuod Awendo, hitmaker mar Vumilia. Vumilia wendo ni belebe otambo. Vumilia wendo ni belebe au sibani. Winjo mana Aungo Wuod Awendo. Koro nitiere thum moro kar kama jogi ogo machalre. Go thum machalre to ok rach kiutiyo gi beats machalre. Mano to ok rach. Mano miwacho ni identity mar Oangla. Kaka kidhi Kongo, idhi yudo Lingala. Kofi gini go thum machiel beats machalre. Koro lyrics ema pogore. Kidhi bongo ibiro yudo kamano. Ing'ang'ani kiwinjo to wach ama bongo beats no mano bad bongo. Mano ok rach. Kata kidhi Jamaica kuch ibiro yudo ka jomoko inyalo gol ga beat achiel to jogi tiyo go te lakini lyrics ema pogore. Mano ok rach. Makata thum miwinjo koro iwacho mar Hera Lilo ni to gi nyako kise gichalre, beats be chalre. To beats gi be kata kongi ibiro yudo ka bwana cha Prince Max notiyo gi beat moro marang'owa marinda winj beats no. Asungo no nyathi maber nyama. Adhialo Winjo kanyo tutete turururu adwa ni winj kendo. Asungo no nyathi maber nyama. Adhialo no Mano notiyo gi beats mar Prince inda thum moro miluongo ni Singo winji. Anenya unya nyathi ng'amilo nyakoya. Ngono wechera na penyo ng'amongeyo. Dangi winjo kanyo. Koro mano ok rach lakini kitiyo gi word by word mikopo ng'ato mano to koro rach mano kuo. Mano be gi English iluongo ne plagiarism. Awacho kizungu matek taja class abirio. Plagiarism lakini koro mane that's the correct pronunciation. But koro gi dholuo nyalo ndiko ni plagiarism gik machalo kamago. But koro winja adwa wachak winjo Hera Lilo ni. Hera Lilo mar Prince Max. Wachage Prince Max. Dong winjo kanyo. Mogo ochako go ni te koko chako wer winji. Aya wadhiro Aungo bidhi winjo kako ni te koko chako wer. Ombala wunya gonga nyathi galis. Ombala wuda wendo nyathi galis. Machane godo gonja duonda runango to ma ogwela nyathi galis. Bas to chako biro ni Wuod Awendo. Iwinjo kanyo. Aya wadhi next. Asungo no nyathi maber nyama. Mano Prince Max. Asungo wendo nyathi maler nyar maro. The same wadhira Aungo. Kawoni sungo lera nyathi mageno nyar maro. Kawoni sungo lera nyathi maler nyar mara. Iwinjo kanyo. Wadhir Prince Max. Nyathi mahero nyathi mamoro ngimana. Nyathi mahero nyathi mamoro ngimana. Wadhira Aungo. Nyathi nahero kanangana ugo. Nyathi nahero kanangana. Aya wadhir Max kendo. Engineer Robinson Ombati. Winjo Max. Engineer Robinson Ombati ochoge. Aungo dhi chogo ng'ato winji. Fred Obachi Machoka. Aungo eno winji ni Robinson Ombati cha eno winjo ni Obachi Machoka. Aungo. Aya wadhi Max kendo, wadhi Max. Jabar manaro mukwongo kajibet. You know where omerachi. Kenda undo. Iwinjo. Jaber manahero mokwongo ka ji obet. Ji nowuoyo marach. Wawinjo Aungo. Oyiega bedo koda kianya. Oyiega chung koda kianya. Iwinjo. Oyiega chung koda kianya. Wuoyo marach ga yany dong chalra chala. Aya wadhir Max.
Toting again, movie. Jabering again, movie. Toting again, moloyo nyiri. Aya wadhi ura Aungo. Yasema hero mwenye. Usiepa hero mwenye. Osiepa hero moloyo nyiri. Aya wadhi ura Prince Max kendo. Chunya donga mingi yarana. Pachabenda medo yarana. Pachabenda medo yarana. Iwinjo kanyo. Pachabenda medo gierana. Aya wadhi ura Aungo. Yasema hero pacha. Yasema hero pacha. Nyasema hero gi pacha. Aya wadhi ura Prince Max. Iwinjo kaka Prince Max otieke, mane kaka otieke, winji kaka Aungo otieke. Nyathini nyomangi erane. Boni nyakoro dira kanonge. Dong winjo kaka otieke, the same thing. Koro kata gimoro nitiere, beat moro nitiere kanyo machalo kaka mar reggae, Aungo kijana cha noketo. Idhi winjo. Aungo ero goyo gak ma winjo ka jigone tik tik ka gima en reggae winji. Lando nyako kise. Sembo nyako kise. Dong winjo, lando nyako kise. No dhi ogole ir wuoyne, idhi neno kuma nogole. Nyishilala number 1. Ando mona tiri shaka. Kok iwinjo maber to dhi winjo machielo kuma ng'ane kendo machielo ineno winji kuma machielo kuma nogole mar Max. To winjo mar Max to reggae no machalo reggae beat mar reggae no nogole ka inda winji mar inda. Asimbo amara simbo. Koro dog winjo tumena na kamano ji kwalora kwala ji ka koro kwe moko ber but word by word kanyo ta Aungo kanyo te agin jomoko bro wacho ni winjo kidhi gol thum kwayudo ng'ama thodhe nyadhinya dhoge wan customers mag joge be wan mo koro wawinjo thumbe gi maber kabisa ka onego bed ni nitie jok man neno ni wa support wan mo support koro jothumbe gi maber nikech an mocho adhi awinjo thumbe da mos awinjo mos adhi awinjo thumbe Prince Max achaka winjo thumbe Aungo wan mo winjo thumbe joge to be gi wan customers magi nyaka gimiwa gima wadwaro waweuru kopo jothum onge creativity wadwaro jogi mondo bed authentic gibed originality mwadwaro be original en wach mane midwa kawo mano koro wangla koro dhi bedo useless creativity kawa beats tigo lakini creativity in sewinjo kokotho kawo beat okawo thumb ng'ato ni kako wero abo nyise ukendo kinyi kaka ng'ato kawo thumb ng'ato mondo ne wadwaro gimo original kare momiyo jothumbe gi usiko no mania ni jamiel thum eu chandowa ki jamiel ki jathum nikech ging'e gik ma gitimo kar kae miwauru gik moko miwauru thum wadwaro gik manyien to mae gima timore ni koro ineno ka Aungo seng'aro gi thumni oketi naji mare ok ibi ng'eyo Prince Max thumni nogolo 6 years ago 2 years ago to inda to gole 6 years ago Aungo golo thumni nyoro kar kae use word quarter abeg and use word quarter ozwa mani luongo ni Hamisi iwinjo kaka wacho no but wan ka wagolo mana pachwa Anunarwe nango Kawoni songolera nyathi mageno nyama Ana asewacho ni kora dawera gi jogi awegi aneno ka gichiko kama dwarore gichiko yo bar kwa nango ni onengo ng'eny ka kore buwe wawinja ne gimoro kae alafu tu umia mana komentu mondo mu Anisongolera nyathi mageno nyama Asungo weno nyathi maber nyama Adhialo wendo nyathi maber nyama Nasema hero gi pacha Nasema hero gi pacha Tutachimi nane gierana Mosmeja Chunya donga migierana Pacha benda meno gierana
jothum, watimuru gik original, gimoro amora original. Kitimo gimoro original, koro kata kwa push, kata kwa criticize, to glory pod dokni. But kitimo gik moko monang'o nang', inwang'o niya, sama criticize to fans bende dok korwa. Sama ineno ka fans odok korwa, ng'e niya, nitiere a miss. Koro at least i rectify, to wadhi mbele. Alafu bende wiu kikwil ni kawuono nini, video maler wuok. En video mar ng'ane, nyakwar Omenda. Aneno ka video no otemo, koro we wadhi ng'iyane. Wadana wawuochete, kwa se wuochete, tang' ne koro wami wiyo wach Nyasaye kaka gigodhi. Bende kwa yudo gimarache yeto, bende wene ang' nowe mokwa wachone. Ang' no ng'isa. Bar gisani, to mae wach Nyasaye. Imbe kuma intiere no, inyalo golo pachi. Mana kotenore gi weche thum. Por wana e weche thum, ahinya nyamo kwal kaka mwawacho niendi. Iwacho kache chane Ameda ja Prado sani koro sepango timo launching maduong' mokalo, mabindi kuodhore ni oluonge Odongo Swag kod Freddy Jakadongo. Kata kamano, wende ma odhi timo godo launching kata mogolo machiegni monego bedni koro to idhi alayanga chieng' launching no endo. Gin moko mane osewer, kendo wacho ni owere direct, okawe kocha to duoke koni. According to kaka ng'amono wache. Iwinjo. Wanyalo kuongo kete mondo wawinjane. Tikona ne inere kaka iwinjoge. Wenyatangi, loko studio nini kanye milenye gik moko. Uso mino nyango komako banjo kumtija. Amedo mine meri komako banjo kumtija. Mae tim marach, msani kiwinjo ka en gi gimoro mobedo kopi, tikwere. Awera tieno nyaimbo, awera tieno. Wenyatanga, in producer maber, in namba 2 koya kuom Wuod Phoebe. Lakini koro magi to gik makoro bro duoki piny. Magi gik moko beyo kata matin. Kwer gigi, wakweduru gigi, waluongo pao no pao. Nawera tieno nyaimbo. Weche kopa te nyaka kako otieko, nyaimbo. Awera tieno nyaimbo. Ibindi tieko kode makanyo. Waya kakigoyo, bwana pana. Nyaimbo, ai Nyaimbo. Ibukri iluongo msani maduong', msani mamiyo luor ng'ato kaka Mang'ang'a. Mibukri chaki kaw Freddy Jakadongo, ni gibiro launch thum milenyo. Bana. Maigi marach kabisa. Maigi makoro jajawa koro nyaku stop kabisa, nyakuwe kabisa. Kionge talent, tidok dali nyalo dhi puro kata muogo. Mago bende pon mana richo, kochu ni nyaka jigo ajawa. Bende ng'ato kaka Elvis Kadori an pok aneno kamoko pe ng'ato. Iwinjo? Nobiro gi solid foundation mare. Iwinjo? At least bige gimoro original. Flow more original. Ok ni da flow kaka ng'at mose exist kata tin bwana. Chieng' moro bro chopo mathumeno bro ng'ere. Koro kong'ere koro koni ng'amo kwalo wadgi. Tene mano chako. Ameda kae kata osiepe gi ang'e ni puoyi ni kiang'o igolo album iduongo Mang'ang'a gini gi puoyi gi sani. Ando kika wuondi mae to I cannot support. Anakwera mondo mikin ng'ama riek. To mondo mi lok yori ndik gigi original. Mondo mi ji oheri gi gigi. We ginene gigi ji. We lenyo gigi ji. Choke. E wach thum mar Ameda ja Prado. Thumbe mar Nyaimbo. Ameda ja Prado. En thum mar iluonge ni Nyaimbo. Ng'ama owuoyo ka blame Jeff Wunyatanga. Owacho ni mano thum moleny. Owacho ni en thum moleny. Kendo owacho kacha ni ere kaka idhi tim launching gi thumbe moleny. Ma koro yine machako duogo ni penjo. Be Jeff Wunyatanga bedo blamed kaindi? Koso jathum emonego bedo blamed? Mane nyalo duoka gi kuma intiere kono. Be Jeff Wunyatanga onego bedo blamed
kuom thumbe mag nyaimbo ariyo miwinjogi. Mano duoko minyalo miyowa e comment kanyo, kata pod inyalo ndikonwa iluongo ni luotrendingnation@gmail.com. Mano kidwa oronwa ote mar mbui iluongo ni email, inyalo ndikonwa kanyo, kata inyalo tiyo gi nembni mapiny kanyo, kata inyalo manya personally Omari Nash e pages maga. Jeff Wonyatang Nyakwaro Land bedo blamed e wach kwalo thumni, koso matwawa wa jothum otiek kendgi. Ang' niduoka kanyo no endo. Ok adwa na we gini mabor. Ne, sama idwa dhi live performance, idwa dhi perform live, make sure ni loso duondi. Iwe dhi stage iwer rwaka ng'ama ideyo. Iwer ka pastor mayalo. Kata kopori ok inyal wer kaka iwere recording studio, but lakini temi were kaka duondi, temi were, temi ni duondi dwa chalore gima record cha. Mok idhi nwa stage koro winjo ka ng'ama ideyo. Koro winje kaka nyoro kaka Talanta nyo were stage Malaika Festival Kakamega. Adwa matunda mapono kenda. Ndiga mariembo kenda. Kaka Talanta. No. Work on your voice. Work on your voice. Koponi winjo ka voice ni right to mono dog gik sani. Kon ng'ama chalo dhio perform on the modh pi. We umadho gige sukari. The performance was good, but your voice was terrible. Adwaro erana kenda in pasta. Diga mariembo ke. Kaka Talanta. Before you go to a live performance, work on your voice. Make sure ni duondi ler. Nyide yi stage. Koso mic kudangu ngeni mic emanyo dei kosango. Nyideri. Any musician, jato mora kapok idhi stage, make sure ni duondi ber. Make sure ni practice duondi. Udhi stage idhi stage ka duondi ong'akore. Adwaro era mera. Work on your voice before you perform. Adwa na kunga di kweche thong. Akwino chogo. Awinjo ka Jack Kadere luonge ka echa ni Akwino chogo the monitor. King Okebe owuok kacha endo gi post monoket kacha endo gi Nyakwaro Arinda. Mabende negolo siem kacha ni mondo mi bende tem wuoye ga Akwino. Kanyo no endo nanene ka King Okebe bi ochako kawe mochwake. Akwino chogo idwanyri. Onge ni ng'ata matin nyako mapod tin nyaka ywag na Akwino chogo. Akwino chogo ni kidhi ka papati iyude, mikai ma ka papati paro nang'. Akwino ni en Kelisha Toto. Akwino ni en Katingli. Lavdona gini ywakne. Akwino chogo idwanyri. Akwino sani many kaka inyalo dak gi ji. Ang'ang'ani kino to seromo. In gi gik mitang'o ne chuo timago chuo mondegi. Many kaka inyalo timri. Akwino aparo ni nitie season manisomogo tie dalawa bar chando sekondari. Noyudo ode. In ok idwa tang'o ne ji chuori. Nyathi timielgo. Ute ji mapodi kazi. Ipani jogo paro kodi nade. Kapapati. Idwa ni go Nyamigori piny kuno. Katingli. Lavdon idwa ni go piny. Kelisha Toto bende yudie. Itimri nade Akwino chogo. You must teach. Ing'e nitie gik moko ma kata wacho ga ni Mr. Kede thanye wiye. To kothany wiye nono. Nyaka imany kaka idak gi ji. We ketho ute ji.
Akwino chogo weketho ute ji. Nyoro korka noko mari nasho post gimoro e FB. Nakian nuyanyiru gi ng'ato yanyi kakchani nindo gi jothum. Akwino inen kata wan upcoming to wang'eno dhi donjo industry. And we have to learn from you. To ka unemu behave marach un jothum manosetele mbele u behave marach wadwa ni wabehave nang'o. Akwino chogo weketho ute ji. Jok mineno many ng'ato mondo ubedgo. Weketho ute ji. Iwinjo. Samoro aken dawach nang'o. Akwino chogo, you must change. We want to take example from you. You people, you musicians. Okonego benu timru, kenu timru nade. Kineku, onenie, akwino chogo. Weketho ute ji, my friend. Many kamoro to settle. Jok motedo te ok nokoso, mbeseni notedo te. Akwino mbeseni notedo. Nyaka nyamino manisomo mano yago bar chando gal secondary. Maki wuok te olape rangawa, notedo. I know you. You must change, weketho ute ji. Kapapati nenie. Ka Elisha Toti nenie. Katingli nenie. Lavdona gino chuno nyaka yuagni. Bwana, you have to change. Change. Mr. Kedok Tanyga wiye nono. First of all, I want to appreciate Kaka what you give away. We have to utilize internet. Mani koro gima dhi pogore en gima itime internet. And samoro ka wuothe mbui taneno yo ma ng'ato samoro nigo gi feelings gi mbui. Tapani pok waelewa mbui. Aero yo modongo swag act go. Oleng mang'eny. Wacho nutieko gi leng. Gi Prince Inda. But iyudo ka Prince Inda oleng to nitie ng'at moro ma en kumoro. In fact samoro kata Inda kiae. To yie kata tho ni gima ng'ato wacho kuom Prince Inda. Ka ng'ama wach gito kuome ma pok ochapo. Ina ng'atini. Koro wach mono wach ni endi. Nitie nyako moro ma bende lakini nyigor ma yeo. Iluonge ni Winnie Lelo. Orwako nyaka jomoke mix, jomono onge, like wan gini, ni umari gini jok matar, jomodenyo. Wan wadenyo nyagor maiya. But, no, mokongo wawinja ni gima Winnie wacho. Ilongo ni Winnie Lelo. Akwino chogo idwanyeri. Iluongori ni Papati Junior. Nying no kendi mono go seriously omondo kodi. To ki Akwino en ng'ama nigi dichuo. To kidwa ng'e chuor Akwino, bi mondo kendi. Bi mondo ibed nyiek Akwino mondo ing'e dichuo mokendo ukoro. Ritwongo nyakwaru warinda Baba Junior. Giyo msio mari Nash. Ikwaro joma tar ka in kecho sienda gi mari. Nyakwaru warinda nyaka lae bath ndara be yanyo ng'ato. Gima tar ndara kachita yanyo ng'ato. Makwano mon ka ndara kachita yanyo. Matuongo mano pate ndara. Be yanyo ng'ato ng'eyenyo ni ji malaya. Nonre uru matut. Kech mondo we mono ung'wano kech ka jomo ting'o mende oting'o gik gi long malich. Kech chalu mana kia ni ang'o jowadu. Nonre uru kumu wuoke. Kech licha piny kama nyakwaru warinda Baba Junior to koro tuang'o nyako pato ni biro yanyo godo ji e Facebook. Nonre uru matut. Aya iwacho ni nyameru osekendo. Osomo ka Akwino osetedo. Miho bondo kata manyocho ya kachuore cha. Kosidwa ni mondo Akwino cha kwano chuo. Manyocho ya kachuore malich. Nyathi okodore. Koso puthni dela umidwaro mi Akwino. Nenego. Puga gi wang' mochikore ka wang' ochoko. Puga ni. Kata nying no dhi gole ti Papati Junior. Femu manyo gi yore te gi nying wadu. Inin jawer makun eti upcoming marango. Biro bondo kanya biro chwadi head mi faint.
proringo. Yes, kaka iwinjo no, owacho ne nyakwar Warenda gene jok makuo pato. Ok adwa na side gi nyakwar Warenda, be ok adwa na side gi ng'ata ng'ata, mana gi penjo. Kaka ne be na kete Facebook kacha endo, it is the same question mono ji penjo kata mana Facebook. Ni ng'ama kuo pato ok nyal golo pache. Like nitie gima nyaka itim koro kigolo pachi. Koro wini lelo kanyo to ne dhi matek ahinya. You know, ni samoro to wan gi emotional touch gi ng'ato. Emotional touch gi ng'ato. But the other mos, nikech gige sana chalo kaka politics. Kawuono ko winjre gi ng'ane kinyo winjore. Yeah? Jomoko pod oliere incident mar Kevo Makawili notera SL. Kendo samoro koneno Kevo to konya gombo kata mondo girom mondo gimosre. Wan kaka artists kwaromo gi Kevo to mosore kendo wagombaka. Ineno? Ng'ato liere wach moro mar Emma Jalamo gi Clay monogo ya strike. Ok ginya dhi e shows gi. Omari to nyalo neno show madhi. Ng'ato samoro nowinjo incident mar Mako Komo Victor gene ne dwana dog dala gi maybe gik moko mosetimo na chilari adek. To wan puro nyalo maybe bedo kode e table kata riwo kode shows. So sana chalo kaka politics. And in ng'ama fan the gamos. That you'll be disappointed. You'll be disappointed several times. You'll be disappointed. Ng'ama fan, you'll be disappointed. The other most, kain give you ni moro wachi. Kopo ni umari wacho marach, oka wacho ni ano kanya wuoyo wi ng'ato marach, anyalo wuoyo. But ubedo gi feeling kagima kore thoe. Ubedo gi feeling kagima like kopo ni nyami platform kati nyami ya space gumarino. Then it's a fight to the death. No. It's not that way. And what I don't know what you and anytime I do keep away, I think I have to appreciate. Because it takes time mondo me ibe that topic. Iwacho ni when you are at the top, ekinyalo bedo topic. Akono pile kata Prince Inda no wacho no the other day. And gima funny, inyalo neno kata mana video ni ka ng'ato biro comment negatively. Oh, a social media we are counting clicks. Clicks. Like kata mondo LTN obed kuma ochopene. Like nitie clicks. To clicks go ok ni ng'ata ma click on LTN is positive. Jomoko negative. But Facebook kata mana any platform will combine them as reactions. So anytime people are talking about you, just know that you are somewhere. Just like Prince Inda said the other time. Kora kia gima chapo ji. Msani koponi ati you are being discussed. Like the other time no discuss Odongo ni okawo thumba Tommy. Wachako discuss ni Odongo okawo thumba Odos Jasoba. Pare ni Odos onge gimomiyo agada jel, ane makawo gigena adhi go kuma Odos nitie kata Odos biro, like wani motiyo gi transport wa. So it is costly for someone just to sit somewhere and discuss about your name. It's costly. Ansa ni koponi dwa ne achaka maybe a land kata team nigi moro LTN, you'll pay. But can you imagine that you are now getting free airtime like onge gimechulo but nyingi bedo discussed, a platform ma ng'ato nyalo neno, ng'ato nyalo comment. So
bedo jok ma wigi udinore ma anything waneno kakar dhao. It is high time. And anything motimore will give you an impact in your life. It will give you it depends on how you handle yourself. How you handle yourself. Onge gima duoko ji piny, onge gima ting'o ji malo. How you handle yourself. Media nyalo duoke piny, media nyalo ting'i malo. How you handle yourself. Ok gik ma ji wacho. Not people. When people are talking ill, then you just handle yourself well. Ng'ato biro romo kodi to wacho ni kae. Kare kame kaka yinan. An kana donjo e field marajawa. Like I got an advantage nikech manager semono sela nyathino rach nyathino, so you know people started studying my ways. Ka post gimoro to gidhi ging'iyo na ya gisela ina ya umari ja fitina, umari wiye tek, umari ja tuwe, umari. So umari became a topic. So I never introduced myself to managers. I was introduced by few individuals that never wanted me to be there. And I believe that maybe they saw a star before people could see it. And then they were struggling to cut it off. Neno ninga tem ngade mondo de. But gimaruthori e bade. Ok de kamano. And I've been here for the few years that I'm here. I can tell what is wrong, I can tell what is right, I can tell what is going this way or the other side. I know because I've been here with these people. I know. I've been on social media, I've seen it work. And Kenyeji Manoya Dala recently. My story is here, everyone knows. Manodonje od mabati moro man gi kitanda moro moti gi kobe. Some of these people came to my house like the likes of my friend Bulldozer. He can tell. In fact, he's the one who can tell my story very well. He knows. Nakia katamana ya katikon mani inu moja ikar kanya I could not connect. Just the other day, in fact it's not very long. Emani koro wangani social media all the time. Koro ngato chalo kagima no chako nena 1960 in social media. Ask those people that are in industry, they tell you. Ane ngat moro mono timo ga gina ilunga na timo ga gige walo e dho nam kucho. Ineno. But kumakuro abedo absorb the industry. I can say that maybe I have 2 years now, if I'm not wrong. 2 years. These 2 years the industry, na winjo ka ng'ato wacho ni nyaka ni chak bed industry. Inyalo wacho. Gik mang'eny wachi, and an gik ma positive mose wach kuoma, inyalo wach gi upcoming ma maybe oseneno my effort. Jok madongo gi matin sana. Apani some few friends mono supporter like Tony Ndiema, Freddy Jakadongo, Prince Inda, kumora mora mano nena no nyaka oyie na mabedi stage. Jok modongi koro enena tekre mimanyo gigo tekri to tekri ni biyudo ka no se seli negative kono ichopo to no se seli negative. So kana ngat mono chunye ol ng'ama dokwongo dok dala ne anan, but pod wan kawa words, you see. Nitie jok ma wacho ni Luo Trending Nation en pang'anga. So gini atemo lero mondo mi msani okoningo bed ni ati bwana iwari gi ng'ato ma you are ready to fight. No. Kano wach ni kaka Talanta ower marach.
e Malaika Festival. Msani okoningo kaugino kagima koro tho. Msani should sit back. One, you can be recognized as Kaka Talanta. Ng'ato nowacho ni the first step mar msani mondo ming'eni koro tibet msani en niya, ng'ani be gige ne rachna. Yaw mari ni bojoga gi chieth guok. You should feel ni oh. Because mondo michop kumo mari ni ojoga nyiso ni already useng'eyo mari. And that is what we want in sana. Nyaka ng'ano bed ni ong'eyo mari mondo mi gige na bed ni marach. Te nyiso ni ng'eya. Ni mana ng'o miketi watch no ni manu mari. Bwana anja mano joga. Okipenjo niya. Manonga. Iyo. Ke step moro kamar manonga. Kasto wan gi ng'ano gige ne ojoga, ng'ano kwarore, ng'ano sungore, ng'ano chaji. Mondo mi achai nyiso ni sing'eyo. So, wasani, ahinya mag joluo, weuru kaw gigi personal. De kaw personal ji mang'eny de koro senegore. Iwinjo? Kata mana jok minene industry gi, jothum. Iyudo ka ng'ani kawuono ja piano ka kinyen ja piano kacha. Manyiso ni nochwanyre kacha to biro ka. Obiro kacha odhi ka. Iwinjo? Managers lokore koni kocha. En gi ng'ani kinyo loko kocha. Koro deji negore. To samoro manager we msani kose promote motero kumoro mowacho ni bas makora loso. Koro wadwaro pange. Mondo mi be wayude gimoro nkech eka giwere gi ng'ano. Oneno ka ng'ano chamo moweno ng'ano chamo marach. Odere koso ode ng'ano. Koso dhi e band no wang'o. No. Continue. Tang'o in msani in kopo ni ng'ata chielo wuoyo. Tidwa kawe kagima like it is the end of the earth. Wasani nyaka wang'eni ya kaka Tanzania wan gi kiki, wan gi showbiz. Ineno? Jomoko dhi mawer nyaka thum. Ahero gimono Kofi gini timo. Bana machacha kore industry. Dani misiori kayako. Dho moro makeno timore nade. Such like. Oketo ji e industry. Kik ng'ato wuondi ni ati mano gima rach ke mano gima ber. So long as you remain. Ng'iuru papati. Papati ang'eni kata kawuono nyalo tugore bwana. Tienda otur. To ng'ato gi mirimbe te odonjo kanyo ni manyali kia isungori kenago. Mani gima jamano dwaro. Iyo. Anawe thum. Iwe thum idhi kanye bwana. Ng'ato be ni we med weyo. Nyiso ni already in e bwo ng'ano kama. Iwinjo? En samineno kata ke idonje wall mar ng'ato. Tinyalo yenyo, inyalo yanyo ni to ng'ano duoki. En ni ng'ano be dwa ni gigo bede wall. At least ka ng'adhi somo comments ayudo ka gin 12 comments. Nikech dok adwa, I simply long press and I delete. Nikech wall en mara. So you should know gik mamiyo wasani bedo wasani. Nyithindo moko mondo nyuol nyoro nitiere mong'e atomi kokwecho kokwa instruments. Mane bedo msani ong'eyi first be ging'eyi no ni okwecho kuongi miwa comments. Do you know that person? Ni I know him dong ma atomi safe. En mana ni wewecho ni en mana ni ing'e Gech mondo mi bed msani nyaka bed msani ilongo ni msani maarufu. You have to be known. And aera Queen Ochogo atafanya TikTok, afanye nini, ibedo ng'ama busy, ibedo ng'ama busy, ibedo ng'ama busy. Eyo, to sami bedo busy no be kanya ka wukuomi nikech nitie gik mitimo ok nyamoro ji te. Koro problem na gi msani. Msani dwa kuot kodi makoponi kata ni ng'ano no wuoye LTN. Koro kuot kodi bwana mok like they don't see it as ji grow. So, Joangla in specific,
asira irudi chini. Sawa, kudwa ni udongru asira nyaka duk chien. Wan jok mwatiyogo te 90% gin jok monok dwarwa. We awe mketo ji mang'eny ng'ato bo wacho ni nok dwaru benga. Nok dwara. So check on that. Ng'ata motaj nyinge kaka Talanta, Kwino Chogo, kasta era Aungo Wuod Awendo. Aungo Wuod Awendo will take these things mag social media positive. Ni ogo dasta liel enen kanyo. Okwalo thum enen kanyo. En gi pete mar Illuminati enen kanyo. Nyaka bed ni chiege cha nitie kaka enen kanyo. Mane kibedo industry. And people will tell me, people no chago kakora ni bwana kieni onge gimigoyo, bed kanyo kumigoyo no. Jiwachi umari to onge gimagoyo. Ginge ino mari. Well and good. Move on. Onge gimigoyo. But in kanyo. Kata mana yenda ma jiluongo ne kengni. People have been saying a lot. Bwana, people have been saying a lot kumenda ma ka jo moko. Dineg ji adi. Kata ko poni eti en neko. Dineg ji adi. En gocho. De go ji adi. De go ji adi. En yenyo. De yan ji adi. Nikech kaka imedo grow gi wasiki. And you should not be leaving them because they should be seeing progress. They should be seeing progress as you progress. They are there to witness. Kaka anrach na sana ka wasika tho. Adwa ni gine kumwachope. Adwa ni gine ka kuru meso tamore kumwakete trophy. This is just the beginning. I want them to be there. And I'm so happy because as you continue walking, there are others that are coming to realize that they were on a wrong direction. They come. Gochini ya wakarenwa kinyu mari. Jok moko ne ntimo no support Tony Ndiema kipenjo ni eti ang'omo mari laro gi Tony. Instead mar saying the truth, jok moko machala lan gumba. Giwacho ni goreti gini. Umari nwadhi e liend ng'ane. Nwadhi e liend manager. Liend security. Koro nokomiwa chiemo kono. Koro mari giwacho. Karo mari chapache. Mari mapa mari duoche kare pache titi kama. So, as this thing continue, giduogi realize ni kare gigi ne uongo. Nitie MCs mang'eny mono kel kata no replace kata no Ndiema. They were there. Ikono gi kaka ne miya pesa, kaka ne timanade, kaka ne nyiewo na lewni, gin kanyo. After some days, giyudo ka lewni onge, pesa onge. Giwacho ni kare gini miriambo. Kore ka giringo giduogo. So you need to be there mondo ka diri ng'ere tu. Iwuotho gi jogi. Aningeni jiwacho ni mari wo mang'eny, mari timore nade, mari kenyo jeyo, mari ja scandal. No scandal. There is difference between truth gi scandal. Ng'ata chiel mok nyal approach ng'ato koke Kenya ni achaka ni ating'ane no. Anyalo mana wacho gimo wachi kaka mowach mar kaka Talanta ni noko wer maber kanye kaka mega. Gimo wachi koro ine ma reactions gi nyalo pogo kindwa kodi. Kata sani awacho ni Aungo Wuod Awendo okwalo thum ng'awa Prince Max. Mabe Prince Max nokwalo kuom Prince Inda. Jogo gin osiepena. Koro ka gine mage kach. Kata anose kona mang'eny. Umari yonge content. Umari. But you are there. Jog dangi deri ni jok duari. You have few madwari go move on with them. Jok moko dwari ka maybe e kor wang'ayo. Nikech nitie jok moko mabe ok dwari ne koso negi. Nitie jok moko mok dwari nikech ng'ato nokono gi ni ok dwari. To miyo gi reason gimomiyo ok gidwari to gedhe gembe ok gidwari. But later they come to realize ni kare be ina ng'at maber. Koro mana kwayo kum jotho marwa. One industry mar entertainment. Entertainment people have to talk. Nitiere jok mane entertainment ka but they are just bloggers. Gen tie nikechin. Ibe intie nikech gen. Kech tinga makawuono ka wacho ni bwana Aungo Wuod Awendo wer marach. Tinga ma dhi penjo ni to mano wer mane mo wer marach no.
odhi chako donjo e gini mar Aungo. Kodhi ong'iyo to yudo ka ber, obiro jam koda, aw mari iketho nying Aungo. You see? In tim tiji, we ng'ato tim tije. Nitie jok ma wuoye nyingi go e tije. Kaka wan jo media, wan nyaka wuoye e nyingi. To ok obi wuoye gimoko kele e mbui. Gimikane odi. Kaka sani ok odang' wachi ni Kaka Talanta wer marach e ode. Kose wuok e public domain. Wan wakawo gimose wuok e public domain. Koro in bende kiseyudo ka gini wuok e public domain, ng'e kaka ipambana. Then handle yourself with a lot of Mane momiyo nitie kuonde moko mahero godo Tony Ndiema. Tony Ndiema ka weche oseridore ni go koko. En gi teko nyalo goyi, en gi securities ge, en gi gari ne, but obiro handle gino ka gimo nyathi. Tony bing'eya maber. Ya ng'ei baba. But ok ni okonya goyi, en niya koro en msani, yani gir sana cha ni kuome. But ng'ama onge gi gino. Ibiro yudo ka seche gi seketo glass paint wuok e gari, idwa gori gi jamani. No. Scenario mono timore gesa, mono Kofi to ne wacha dieri. Yo mono Tony o handle go situation no. People are still respecting that guy to date. Tony winja maber. Ya winji babu ya. Chak biro ga liete mag ji. Ya biro. What about Kogena benotimo kamano the same? Manyiso ni Kofi dodong kende, Koko doko bet. And that one is how Sana should be. Koro ng'ato ne dwaro ni ambende gesa kanyo, akaw part. Akwer kata Kofi. Kofi wuoyo kamano. And mano e gima ji pod tiyo go to date. E gima nokelo na problem industry. But I don't regret. Nikech giketa kuma ber. Enyo video no negi lando kagi wacho kaka timora, kaka chwayo ng'ato. Like ng'ama pachi tiyo to ng'ang'ani bwana. Onge kaka nanyalo chwayo Kofi gi ng'awa, gi Gogena. Mago mono wan go kawuono, an achiwo mana advice. Be Ogena advice. Gin me kama ni chunya, tawacho gi platform na. Koro in ema inyalo yiero kikawo, kata kikete ma personal. Ana wacha kikora, gi experience mara. Ding'e ni oko ka ji nyiewo nyaka ng'ato mondo timne kiki. Inyiewo nyaka ng'ato. E wangla kato kiki kopo ni ati ng'ato golo kama tidwa neg ng'ato. Pod wan chien. Nyaka chieng' understand social media to gi criteria ma ji tiyo godo mondo chop kuma chope. Wabiro dhi mabor. Aneno kata ka nitie nyaka jothum moko mapingo gigi awards gi kobira. An award go uchula pesa ti. Pod wan chien e wangla. But ang'eni nyithindo mabiro ma understand industry, jok machalo Elvis Kadori, kopo ni pachgi ochiew ma giyudo industry, ng'ama winjo industry kaka Aungo Wuod Awendo, mong'eyo ni gima gidwaro no migi. Ng'ama papati ong'e ni pete modwaro, koro en pete ne mo concentrate usiko manane. Nikech kanye modwa no concentrate, koro papati will always yeah. Jok machalo Yenda mong'e ni nyakuo wabiro dhi mabor. Kechingine kaka handle yourself, nyaka products miuso gi bengi. Hello everyone, I hope you're all doing fine. I posted this post saying that I'm selling my Instagram account, and people are thinking that my account has been hacked. Someone is
someone wants to scam people using my account. No, I'm selling my Instagram account. I am selling my Instagram account. It is TR Kalausi. This is me. I'm not wearing any face mask. I think you can check. This is my skin. This is my skin. Yeah, this is my screen. I'm even pinching myself. So this is me. I'm selling my Instagram account to a genuine customer. A genuine customer who is ready to buy it. Okay? So I've confirmed it with the video. I am selling my Instagram account. People don't know what I'm going through. Nobody knows what I'm going through. I'm going through financial problem, and the only thing that can solve it is finance. I don't have that much. I haven't been earning that much. I haven't been getting anything, but I've just been surviving. And things are getting tough and tough and tough. So the only thing is just to sell my Instagram account. And to those who want to unfollow the page, it's okay, you can unfollow. Thanks for the times. You are my great followers. If you feel like you want to unfollow, thank you. But now at least you know the reason why I want to sell my Instagram account. It's because I'm going through a lot. I'm so stressed and my mental health is disturbed financially, and that's why I want to sell my Instagram account. So I'm looking for a genuine buyer. What's up? Of course, I'm Jackie Diva and tuko hapa kwa Luo Trending Nation. Guys, make sure you subscribe to Luo Trending Nation. Subscribe Buru for #1 Luo News. Ni hapa kwa LTN. Make sure you subscribe, you hit that notification bell so that you can be notified anytime they upload a new video. Guys, till next time. Nyakoramogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny. Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kionko moro amora nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 11 92 32 74 kata 07 02 39 55 62 kata 07 68 21 42 Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba managi LTN Luo Trending Nation.